gwenge ma Ragana e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho oyaw ayanga paw ndeke ma Lichota kendo ketie ndeke manyalo ting'o jowuoth. Jodak ma Ragana wacho ni en gima lit ni pap mar ndege no osebedo kanyo higni mathoth to ok ginyal kata idho ndege nikech onge mar ndeke mating'o jowuoth. Giwacho ni kelo ndeke mating'o jowuoth bende dhi ting'o malo weche ohala e kaunti ya Migori kod alwora mare. Nogere kendo wasebedo gi lek mang'eny ni koger pap mar Agana to seche moko nyalo kelo lokruok ne jok ma e area ni mar Agana kaendi. Lakini chakre gere waneno kapok wabedo gi pogruok moro amora kaka wan jok modak e area no mar Agana. Ni pok oyawe ayanga bende tijego ende konge kaka wasebedo gi thuolo mar yudogi nikech pok olandnwa tijego mondo watimruok nade mondo wayudgi. Koro wasebedo gi geno mathoth ka wageno ni sirkal mar Kenya koriwore gi county government ma Migori mondo otim anena chenro mar yawo pap ndege mar Agana to ka giseyawe mondo youths kaka wan gi jodongo bende mantiere machiegni gi minewa be mantiere machiegni mondo oyud tije pap ndege ka. Joma biro ka gin jogo moa oko madonjo tichako iting'o gi gari gin watali. Gidonjo to giwuok gichako gidhi e pinje mamoko. To wan wawegi kaka joka pok waneno ber ni dang' waidh ndege.